Kamora wana maintiere nyakwara mogi en mor mara mar bedo kod odiochieng' ma kawuono weche manyien mag migago geno odiochieng' mar idhieyo makare kawaruaki weche mag chenro mar weche manyien mag migago kama wachoko ni weche mopogore madhi nyime pacho kama oting'o ng'anyo mar rowere ma Gen Z ma bende igeno ni timore odiochieng' ma kawuono ewi tho mar Ojwang'. Nyakwara mogi odwaro mondo mi wang'e moko kuom weche ma wamiyo pek. Moko kuom jodak ma Nairobi obago ng'anyo kaluwore kod nek mar Albert Ojwang'. Ji adek ochopo e doho ma Kibra kitudo gi nek mar Ong'ondo Were tok nonro yango ni chal mar obwongo gi ni kare. Nomiya pesa modara dhi adago kama chielo. Man lopa chiwo. Koro kata joma ok nochulo go kilomita to mara chiwo ne Raila mondo watime dongruok e Kogony sub location. Jodongo ma Kogony okwedo weche maliekore ni gitamore mondo kik ger udi ma sirikal nopuodho e alworano. Namba mar ote machuok en 3-6 kao kamano bende wayudore e mbui mopogore mag oganda. Yudwa kanyo achiel kachiel e mbui mar YouTube, mbui mar Facebook, bende wayudore e mbui mar Instagram, mbui mar X kachiel kod TikTok nyinga Simfros Okinda. Kawachako ni riwruok matimo nonro mag science pacho kamano KEMRI koro yuago nok mar omenda nyato bang' somo mar budget ma higa mar 2025-26 manyiso ni weche mag nonro koketne omenda kaka dwarore. Magoler kod jodito mag riwruogni e kinde romo mane obagi e boma ma Kilifi. Elijah Songok ma en jakanyo mar riwruogno koni pod nitie fuok mar 80% e sir mar nonro mag tuoche ma osebedo ka kelo midhiero e pacho ka. Omero dok piny mar omenda mag sir mar riwruogno osebedo ka yudo chenro mag nonro nyalo dok piny kapok girumo chutho. Okwayo piny owacho mondo gol paro mopogore opogore mabiro konyo e buga guch nonro mag KEMRI. Other things we use called which cancer is one thing that is ravaging this country. And we in KEMRI have solutions in terms of our traditional medicines. But nobody is funding us to use our traditional medicines. Because it's not of the interest of the donors that give us the money. It is the interest of the Kenyans to give us the money to support or bring in traditional medicines to our mainstream. We have a lot lying out in KEMRI. We cannot be able to do clinical trials because funding is on. But I say there's an opportunity in SHA. The government used to give us some little funding for research for the junior researchers, but it has dried up. You know about the situation in the country. Kalura gi pok mar omenda maduong' mano migao mar somo budget mar hik omenda ni jotelo mag skunde wacho ni gigeno ni omenda no ibiro chwal e skunde mapiyo kaka nyalore mar konyo gi chopo chenro mag somo gi tije mamoko mag skunde maonge ng'ikruok. Karoloso sachako ayanga gedo mar klase aboro e skund primar Malugulu e kar chung'od bura mar Likuyani, jaod bura mar alora no Innocent Mugabe koro dwaro mondo migao mar somo oruch oko dwaro mathoth midwaro kuom nyithindo e kamigi namba yiedhi mar kemis kowacho ni mano sekela chied nade ngima nyithindo anyato mago maonge jonyuol kendo ok nyal yudo nond jonyuol gi. Namba moyiedhi mar kemis ma sirikal tiyo godo e pok mar omenda mioro ne nyathi ka nyathi e skul. Even don't know where their parents went. We take care of them because we have a system of feeding them in our school. So they do come because of that lunch. And in that case, we assist them. So such children to be in enemies under a parental documentation is so hard. Wakati mnaleta vitabu, sababu mnafanya procurement kule Nairobi, hamuulizi birth certificate. Mnauliza mwalimu kuna watoto ngapi, anakuambia unaleta vitabu ya watoto wote. Si ni kweli? Lakini kwa nini ikifika mambo ya capitation, mnaanza kusumbua walimu na wazazi mambo ya birth certificate? Na yule ambaye anafaa peane birth certificate, it is the same government. Sasa unapata shule zingine wanapewa capitation 6,000, 20,000 na wako na watoto chungu nzima. To ensure that the capitation we get in schools reflects actually
what we need in our schools. It's going to capture accurately the needs of our schools. It's going to capture accurately the number of learners. And it's going to integrate the entire education systems, including quality assurance, teacher service commission, higher education rules board. Riwruok mar Governors dwaro mondo mi ogol oko jaga budget ya pisane kagi kwedo kaka opodho omenda ne counties. Kokalo jakom margi Ahmed Abdullahi giwacho ni gibiro sundo od bura mamalo kod mar Senate mondo gole ya pisni mar enobadho ne chenro mag counties. Gimedo ni oketo apisas mag county owuog kuonde maboyo mondo puodhe ne gi omenda. Gimiyo siem mondo lok kaka otaya pise mondo oser counties kagimedo ni chenro mag basari podo chung ni mar poda pis mar jaga budget odino mondo omenda go chwal magitimore kinde ma imanyo yore mag kelo kwe kendo yango chenro makare mag tich e kinda pis jaga budget kod 10 counties. Control of budgets for county governments and control of budgets for national government. Why we have to carry invoices and contracts and receipts all the way from Wajir and queue in her office for weeks to access money, I do not understand. And this is hell that every county government has been taken through. We can't pay fees for kids who need to be kept in school because some government bureaucrat somewhere is making life difficult for everybody in the chain. The president of Kenya has pronounced himself on this matter, and we want to send a warning to her that as a council, we are now willing to go legal. We are willing to petition the Houses of Parliament for her removal because she has made life impossible for the average Kenyan to access county services. Manager kom mar komiti mar budget od bura mamalo mabende jaod bura ma Kiharu Ndidi Nyoro korodoro mondo golo ko juok mar gero udi manengo gi ogonyore ko wacho ni gima kama oseduoko chien tije sekta mar gedo. Kanoloso sachiwo konye ne jopuonjre skunde mag sekondar kod balariany e alwora no. Ndidi wacho ni tije mag gedo nodok chien gi 2% higa mokalo kotudo mano gi osigo ma jopiny kale kokalo kuom juok ma osmar osuru mar gedo. Omera ni omenda mar shillings billion 70 mose choki ko wuok kuom jopiny ne wach gedo makamano dine osekelo lokruok maduong' ponono nino wegi e lwet jopiny mane nyalo gedo maonge obadho moko mawuok kuom sirikal. Proposal was the housing levy was to be an investment. Utumizi wa chuma steel ulienda chini. Hii ni kuonyesha ya kwamba the housing levy was more productive in the economy when it was in the private hands. The 70 billion was more helpful to our country when this money and the discretion to spend it was left to Kenyans. Na kwa hivyo tunauliza, kwa sababu tunasikia watu pale wa treasury wanasema wanataka kukarabati housing levy. Vile wa Kenya wanauliza ni hivi, ile ukarabati muhimu inaweza fanyika needs to abolish the housing levy in totality. Because the government figures themselves onyesha tukikatwa pesa tupatie serikali jenge nyumba, construction sector ina shrink. Kwa hivyo rudishia hii pesa wa Kenya watajijengea. Dak mako gonyo kod korando kwedo wach mane ochwal gi riwruok mar Kisumu Welfare Association nigi pingo dongruok mag gero ute manego gi yueyo kalure kod oboke moro pachuka. Robert Ogada chiel kuom jodongo mako gonyo kwedo wachno ko wacho ni gimor gi dongruok mar gero ute manego gi yueyo kendo chwalo erokamano ne ogai mar ODM Raila Odinga kuom chiwo lo e kabich ne sirikal. Omero ni dak ma Kogony no chiwo ne sirikal lo gi chuny makare kendo ne giyudo chudo kokwedo riwruok mar Kisumu Welfare Association e weche mane gilieko. Wan wayie gi mpango mantie mar gero udi manengo gi yot e lowo mokiewo gi molasses plant. Wapuoyo jatelo mar ODM Raila Odinga kuom golo lowo eka beach mondo otimie project ni mabiro miyo jowa tich to kod udi manengo gi yot. To joma dwaro ni mondo kik ger udi go onge sama gisebedo kod jodongo piny ma giwuoyo godo gin pachgi giwegi.
Ana wacho ni kanyo ne nitie odondi sao, nomiya kama nagere ot, mane nochula pesa, mane nachamo pesa nero, pesa ne matinde wiyo wil godo kaka noromo. Ne wagero udi ariyo gi jaoda, en ogero mare, an bende agero mare. Wach ma awinjo kawuono ni akiaye mar ni ok nochulwa. Nomiya pesa ne modara dhi adago kama chielo. Man lopa chiwo. Koro kata joma ok nochulgo kilem tato mara chiwo ne Raila mondo watime dongruok e Kogony sub-location. Ogi kanyo doni mondo mi wakao yweyo mokwongo. Chenro en mar migago aneno ka ote omolo kara mogi TV ma Victor Chieng an Randango Kamwai aneno TV ero kamano. Ramogi TV an Pastor Omondi otiche mar gemo nyinyore mosna jaoda Sara Atieno. Simfro sana ni makare kabisa. Npenyo na en kama kazi mtani manene vijende otemo application ochakore karangoyawa wabiro nono ni wach makamano. Ramogi TV an kodi Masara Singa nyakwaro dongo mar Wangneno West Kanyamkago. Ramogi TV mora pile kendo amoso baba wa Singa Odongo mano Ramogi TV atimo mosne Peter Singa kuom tuo an Humphrey Wood Game Kotianga ano news eyo makare kantie Kisumu dala. Ramogi TV weche manyien choponwa eyo makare kutang'nwa weche madhi nyime e boma ma Nairobi kanyo diching makawuono. Erokamano ma Felix mar Mikuyu mosna and Austin gi novela mar Migori aneni maler. Ramogi Winnie waneni eyo maler weche manyien choponwa eyo makare nyakwara mogi wadwani mondo mi wakao yweyo machuo kikidhi mabor pod wantiere koda report mathoth wadwani mondo mi wami e saa 7 sani saa en 7 gi dakika 11. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kik bai. Bende ining'eyo gimomiyo Rajiv noriwo keny gi Parinit? Nodwaro moyo wa puodho. Oseloko gimoro amora to Parinit kia gimoro amora. Oloko nyinga ma puodho no bedo margi. Isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda kiluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano ng'iso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi.
Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi majopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana Ramogi TV. Machiegni kendo nyaka Ramogi achich moro ochwele do Kakamega kitude kod nek mar japuonjre Grace Nafula mane japuonjre gwenge Malutaso e kar chung'od bura ma Navakholo. Achijno moya kaka John Simiyu majahigni 22 odonjne kod ketho mar nego Grace majahigni 16. Wirani Grace notamore golo ich ma bende nochiw gi John. Keth makama notimre tarik 13 dwe mar adek higani. Jokedo ratich oganda nochopedo mar neno ni ratiro oyudore. Kotele kod Phyllis Limuda kod Sharon Zimange mar riwruok mar Femicide Kenya negi nyiso luoro ni timbe makamago nyalo medo timore pono ni nek kata koka okang' mar chik ne achich makamano. Bura no ibiro winji tarik 1 dwe mar abiriyo. Wasikwe na wana postpone hivyo because I know it has taken a long time. I think it should be 2015 to date. Naambia court serikali ichukue mkondo yake, huyo John Simiyu Wanjala achukuliwe hatua. Tungeomba mahakama iweze kuharakisha kesi ya Grace, uchunguzi ufanyike kwa haraka ili Grace apate haki yake. Kawadhi nyimeni od bura e kaunti ma Busia ochako chenro matudruok gi lony manyasani maneno ni e migepegi ote ochopone jopiny e yo mowinjore kendo e sama kare. MCA mar Milambo mar Chakol ma en jakom e migawo matudruok e od bura no Denzel Musumba owacho ni gibiro neno ni puonj makare omi jopiny mondo ong'e kaka lony no tiyo. Magi timore tok od bura no yudo jotend migepe 16 manyien kaluwore gi yiero mane gitimo. Gikwayo jopiny oserge ka bende apisas mag 10 kaunti ma Busia okwa mondo puodh dwaro mag migepego mopogore mar konyo jopiny. Weshimiwa, I think they have confirmed that this was a well-conducted elections and wish to inform the members of the media that this is the first time we have issued certificates to the winners. These ones who have been elected, they will serve until the end of their term. As the County Assembly of Busia, we are working on implementing the e-parliament. We want to go paperless. Members of the 4th Estate, you need to get all the plenary sittings, the sessions, what is happening at Busia County Assembly on time so that wananchi wa Busia County waweze kujua waheshimiwa ambao waliwapigia kura wanafanya nini. For the last term, we've had challenges na ukweli kwamba wengi tuliingia in confusion, but now the people of Busia are expectant of us kwamba tuwapatie huduma. We appreciate and we are promising that we are going to work na tuone ya kwamba watu wa Busia wamepata msaada kutoka kwetu ya ile ambayo inajenga. Duol mochung'ne gedo e pacho kae, the National Construction Authority obago chenro mar tiego oganda e kaunti ma Siaya ewi chike manyien mag gedo mar higa mar 2024. Jadatije ka National Construction Authority Medusa Morris Akech nolero ni chenro makamano geto mar neno ni chike moketi mag gedo olu makare kaka yo mar neno ni midhierni motudore gi gedo marach ok obedo kendo. Owacho ni chike mag gedo kolu maber to biro tieko wach mar ruomruok piny mar udi mosebedo katimore e pacho kae. Kaluwore gi Medusa Akech, chike manyien no nochako tiyo e dwe mar adek higani ka koro chike mosebedo kitiyo godo chakre higa mar 1968 ok bi tiyo kendo. Onyiso joma gedo sani mondo ne ni oluwore gi chike moketi maneno ni masiche moko ma jabedo ok ochako timore. This particular sensitization and civic education is very critical to bring awareness to the stakeholders on the new National Building Code 2024
which was approved and published last year, 1st March of 2024, with a 1-year transition period and becoming effective 1st March 2025, which is about 3 months ago. This particular code is a document that is replacing a building code that has been there since 1968 for about 57 years. And this is a new era, new dispensation with a new code. There are many good things in it. For us as a board, we are keen to see that this building code is known by as many people as possible, and so that no one can say that they have not heard of the building code. And even as we begin to implement the same and to go to sites and look at compliance of this building code, we are not limited to past distribution. For instance, the building code that was there in 1968, but people are aware that the March 2025 is the start of the building code. Wadhi e kaunti Manyamira kama duol mochung'ne mwandu mag chak Kenya Dairy Board ochako chenro mar puonjo jopur mapidho jamni mag chak e kaunti Manyamira kaka yo achiel mar golo mwandu makare mag chak e kaunti no. Chenro makoro dhi mbele gie sani odonjo odiochieng' mar 2 ka itaye gi jatelo Josephine Omanwa ka odiochieng' ma kawuono en mar jopur mawuok nyandwat mar Nyambira. Jopur mane oyoro kana mane oyuoro e chenro no onyiso morgi e wi puonj go kaachiel gi tiegruok manyasani makoro gipuoyo ni biro konyogi e bero weche mag pur kod yuto margi. Tumekuwa hapa tangu asubuhi, tumeelimishwa zaidi kuhusu jinsi ya ufugaji wa ng'ombe. Tumeelimishwa vile tunaweza kuongeza mapato yetu ya maziwa kwa ng'ombe, na pia tumefunzwa jinsi tunaweza kukuza hawa ng'ombe wetu vizuri ili waweze kutupatia mapato mazuri. Ile ambayo nimetoka nayo hapa nimefundishwa vile ndasa fuka ng'ombe, ile ambayo itatoka maziwa mazuri, yani ile itaweza kuleta good economy. Ya pili, jinsi tunaweza kulinda ng'ombe. Ya tatu, ile tunafanya cooperative tukuje pamoja ili tuuze maziwa kwa njia moja, tupate marketing. Kitu cha kwanza ambao mimi nimeshangaa ni kwamba kuna wale maafisa wetu wa account ambao wameajiriwa hapa wanachukua taxpayers yetu. Leo nimeona wengine kama wageni. Hata ndio wanangangania kutufundisha ama na hawataka kuja kwa vile chuko tufundishe. Leo mambo kidogo kidogo wanachukua dakika 5 dakika 10 pekee yake kwa sababu watu ni huku wa kuweza kufundisha. Lakini tunamshukuru Josephine Omanwa na account wache ifikirie Minister of Agriculture. Yule mama afikirie ya kwamba atume maafisa wake katika vijiji waweze kutufundisha. Our key concern on these trainings is to increase milk production in our county with an aim of bringing a creamery to the county government of Nyamira, whereby farmers will not get losses delivering milk to the far end of our KCC creamery in Sotik. Kawadhi meneja okidnira tich oganda ibo ma Nairobi obago ng'anyo kagidwaro mondo mi jalupo gai mar obila Eliud Lagat ogwetao kendo kaone ondamo mar chik ewi nek mar Albert Ojwang. Karabed ni Ojwang ne karabed ni Lagat ne owuok e apisi kuom kinde kitimo nonro pod idwaro mondo okaune ondamo mar chik e ng'anyo madhi mbele kweth moko wuok oko mar gayo joma giwacho ni jomaundu kendo madwa kwelo ka thoth dukni olor. Wayud mathoth kowuok kuom Cynthia Onyango watude koda Cynthia Onyango mantiere achiel kachiel e chuny boma ma Nairobi mar mondo mi olernwa chal mar boma kotenore koda ng'anyo makamano. Cynthia poni nyalo winjowa inyalo mana nyiso ni to gie thuolo ni intiere kama chalo nade boma ma Nairobi to weche chalo nade kaluwore kod ng'anyo mane opang kawuono ne nek mar Albert Ojwang. Simfros awinji maber ahinya duondi ni mabor matin kata kamano ane chuny boma ma Nairobi mano Central Business District kama gie sani nitiere ng'anyo mar tipo mar rowere mawacho ni gidwaro ni mondo jalupo gai mar obila mano Eliud Lagat mondo gwetao. Giwacho ni gino mane gineno odiochieng' manyoro mar ni ochung' tenge kaluwore kod wach tho mar Albert kikorgi okoromo, kendo giwacho ni ma en mar temo ote ne sirikal ka giwacho ni mondo
sirikal okaw wachni motegno ka giwacho ni onge kaka ng'atno mabedo ni itudo koda tho mar Albert nyalo bedo ni pod tiende nyakonchiel nitiere ofis ka tiende machielo bende wacho ni oko. Koro giwacho ni ma en mar oro ote. Kata kamano gima bende wanene chuny boma ma Nairobi ka gie sani en ni nitiere rowere kweth tieng' didek. Kweth mokwongo en mago ma ng'anyo moting'o bendera, moting'o pi kaachiel koda mago ma oting'o simbegi ka gikawogo gik matimre ka kendo giore mbui. Ka kweth machielo en kweth mar rowere moting'o rungni Sifros. Kweth machielo en mar rowere ma oting'o rungni malawo rowere mang'anyo e chuny boma kaka giwacho ni gin kikorgi ok gidwa ng'anyo Sifros. Ka giwacho ni ng'anyo ma kama osebedo ka kelo ywaruok mathoth kendo ketho mwandu mag dhano. Ka giwacho ni ma en gima ok ginyal yie mondo dhi mbele. Ka giwacho ni ng'anyo ma kama ng'enyne osemana kelo hinyruok mar ngima. Kata kamano Sifros, gima waneno gie sani en goruok gi kite Sifros Sifros kama wantiere lweny ng'eny ahinya, dhano gore, jomoko gore piny gi pikipiki, dhano rodhre, ji ohinyre ahinya ka gigo ng'ato ka giwacho ni mano en achiel kuom jogo mobago ng'anyo kendo mara ni bende ni en jakuo. Sifros, chuny boma ma Nairobi en chuny boma ma en lweny kaachiel kod goruok kaachiel kod hinyruok ka giwacho ni Mogi mano e chal mar boma ma Nairobi. Aduoko mo Cynthia kendo ageno ni dhi manyo arita mari mokwongo kaluwore ne chal ni kama untiere ok nenre maber kaluwore koda ng'anyo mabende koro sani nenore ni omako mach e chuny boma kendo ywaruok ma koni kod kocha omuoch e kind jo ng'anyo kaachiel koda kweth mamoko mabende nitiere koda paro mopogore nyakora mogi. En lipot ma wabiro temo mar mondo mi wamed chwalo ni kaka nyalore e kinde ka kinde kapod wadhi nyime koda weche manyien. Kopogore koda mano nyakora mogi wadhi nyime kama kambi rego niang' mar Sony Sugar ochako tich ayanga tok ka okete e lwet jaket mwandu ma ong'ere kaka Busia Sugar Limited e yor Kodesa. Ter kambi ni osingo kelo ber ne jopur niang' mawuok e alworano. Jojuma miyowa mathoth. Dwe achiel tok kambi niang' mar Sony kete lwet ji giwegi kod piny owacho e yor Kodesa, kambi ni koro osemi nying manyien bende koro ong'ere kaka Sony Sugar 2025. Iro bende osechako wuok e chiemni mar kambi ni ma en ranyisi ni koro chako rego e bwo telo manyien. Ung'e ni Sony en ga kambi mar community to mano wadwa endelea go. Ok ni koro ka Sony en kambi manyien koro dwa wito joma ne watimogo business machon. Rego mar kambini obiro bang' jopur bedo piny kod ten kambini kendo chopo e winjruok kaka idhi tim chudo ne jopur beto mar niang' kaachiel kod chudo mar gope. Era ahinya mondo joma nosendike tich odong' e tich to kendo kwanono mos kaponi jotich nikech tich to ji bete kendo tich pesa moro rumo. Kadi ginen ni gidwa golo namba ma jotich kama entie ka gidwoko piny dakwagi ni mondo gi make sure ni gi compensate jotije go ma proper mag ji nyalo chako go ngima gi ken maber, ok gigol agola ma ok gi keto kang' maber mar konyo ngima gi e yo maber. Biro bedo ga gi regular meetings mondo wamiyo gi information the right time mondo kik bed ni jopur hangaika kucha oko kucha ni gikia gima timore e kambi od gik ma affect gi. Kuom kinde malach jopur osebedo ka ywago leo mar chudo beto mang'eny e puothe kod mamoko. MCA ma South Sakwa kendo bende en japur wanyo ten kambini manyien mar Sony nyaka koro chop dwaro mag jopur niang'. Wacho ni gidhi chulo ji bang' dala abiriyo no mono warito mondo wane to kendo gichul ji e yo maber makata kaka ipimo niang'. Kik mibadhi moro bedie ni koro niang' bedo mapiny. Akwayo ni kanyalre to koro sirikal obi oket way bridge ei puothe makoro spillage niang' malwar piny gi obed gima onge. Jata tije mar kambi mar Sony Sugar 2025 Jen Pamela wach ni dhiro mayande miyo kambi mar Sony ok ni nyal tiyo makare gidhi neno ni orumo mondo kambi ni koro chop dwaro mag jopur niang'. Odwa hakikisha ni kambi bedo run professionally. Koro gik manyocha thago ndalo machon ne thago Sony Sugar kaka korka services, kaka korka decision making ni gik moko budho ok los piyo magote koro sani adwa ni stakeholders ong'e ni wadwa run efficiently.
Odhiambo wacho ne kambi ni maso ni bwotelo manyien osechopo winjruok kod jopur ne gitimo chudo margi e kinde mandala biriyo. Ndalo abiriyo ma wacho ni biro chulgo jopur and from signing margi miluongo ni job completion certificate to a meeting mane wabedogo gi jopur ne wawacho ni nyaka bed efficiency kanyo mar korka beto niang'. Tend kambi maso noseyango ni chudo mag gope mag jopur niang' maromo $330 mayandi kambi nitiere godo kayande ni pok okete lwedo manyien e bwo chenro mar Kodesa idhi chul kod piny owacho e dwe mar 7 mar higani. Gima nyocha watimo en mana loso gi government gi jo Kenya Sugar Board mondo pesa no wuog piyo, so wabe wafuatilia pesa no mondo chul jopur. Jopur niang' dwani mondo koten kambi di Maso ni Sugar 2025 oket maino e weche mag pur mar niang'. Kage siro, jopur erego mag chiwo kothe miyo gi mbolea kaachiel kod puro negi. To understand how they want to do their farming, we have neighboring factories who are providing farm inputs. So we are waiting to see what they are going to do. Pesa portion maduong' mar pesa midwa ket higani kaka lease mar government no wacho ni nitie pesa bibiro ket karibu 1 billion e factory to mano o include Ken development. So support mar jopur pod ni kanyo, inputs, fertilizer. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kama na Jojo manya kora mogedo ni mondo miaduoki achiel kachiel e chuny boma ma Nairobi kama bende koro ng'anyo bagi kikwedo wach mar tho mar Albert Ojwang. Reporter marwa wacho ni sani mano Cynthia Onyango sei kore mar mondo mi omed lieko no wachal mar boma. Cynthia agero ni yudo kamoro maberber kod ngimani inyalo mana lidho nwani to gie thuolo ni ang'o madhi nyime boma ma Nairobi. Simfros awinji gisani bet koro wan kama bet ber matin kata kamano chien kanyo waneno ywaruok mapek e kind rowere mang'anyo kod rowere ma oting'o rungni kaachiel kod nyaunyo katemo chwado rowere mang'anyo. Gima timore ka en ni Simfros nitiere rowere moko mawacho ni ok gidwa ng'anyo ketho mwandu kendo gima ne gineno tich ang'wen juma mokalo en gino ma ok gidwa neno sani ka rowere moko to mako chung' motegno ni ng'anyo makamanya kadhi nyime mar temo sundo sirikal mondo mi jalup ogai mar obila Eliud Lagat mondo ogwe tao kagiwacho ni bedo ni ochung' mana thengeno mano okoromo ahinya. Simfros e chunya boma CBD ka gik mwaneno ka mang'eny en ni nitiere mtokni mawuok kuonde mopogore mag mtokni ma atemo reso ngima oganda. Nitiere jogo ma oyudo hinyruok, nitiere jogo ma ogo kod rowere gi kaka nwaneno chien kanyo, nitiere jogo ma iro malungo wang' odonjo kuomgi kendo hinyo gi marach ahinya ka moko bende gin mogo ma ogo e kinde lweny ma kama. Simfros en ywaruok mapek kata kamano rawera ma yudo thuolo mar neno chien kanyo ka igoyo en rawera ma okaw kod rowere wetene kendo oter tesendo bila ma Central mana kaka okang' mar temo reso ngimane. Parni kamano waneno chien kanyo en ng'ano ma ni ringo e ringre mare e dende kaachiel kod pikipiki ka jomoko bende goye gi kidi ka jomoko wacho ni nyaka nege ka giwacho ni mago gin achiel kuom rowere maketho mwandu ji kendo kwalo omenda. Kata kamano Simfros ma en ng'anyo ma chal ka gima korka omako atemo ng'iyo toka mondo mi aneni an kama ber ahinya nikech kama wantie ni en kama kamora mora michung'e nyalo poka kidi ochopo, arungu ochopo, kata tiagas ochopo kama intiere. Chien kanyo bende Simfros nwaneno ka nitiere mtokni moko ma ne ringo e chuny boma kae ma gin mtokni ma kaluwore kod rowere gi chichni mago dibed ni gin mtokni mag obila mani kod lep oganda matemo ng'iyo jogo maketho mwandu kata temo duoko chien pek mar ng'anyo ma kama. Simfros parni ma en ng'anyo mar atemo sundo sirikal mondo mi ogai mar jalup ogai mar obila Eliud Lagat mondo gwe tao to kik bed ni ochung' thenge kaka ne otimo kamano odiochieng' manyoro kaluwore kod nek mar tho mar Albert Ojwang. Simfros kaka ma wantie ni bet wan kama tek ahinya. Akwayo ni kaponi thuolo nitie to awei matin. Simfros.
Ero kama na nya Cynthia Onyango nyakuramogi mano mana ukaka chal marbo mana Nairobi chala to mana kaki winjo Cynthia oken gima yot kalora ni enrakruok makoni koda kocha kamotingo jong'anyo kachiel koda kweth mamoko manyaka sani poko yang paro magintire godo mabende koro kelo yuaruok e kinde joma ng'anyo kachiel koda jomoko mabende chopo e boma koda piko. Kata kamano en report mabende wabiro luwo ni odiochieng' mangima kendo kochopo weche manyien mabiro nyime to wabiro chiwonu achiel kachiel weche kaka obedo. Nyakuramogi kopogore koda mano wadhi nyime kod weche manyien e kaunti ma Kisumu. En sirikal ma Kisumu kotene kod Gavana Anyang' Nyong'o kawuono keto ayanga chenro mar chiwo chiemo manengone romo $25 ne skunde 683 mag Early Childhood Development kata ECD mayudore kaunti no. Nyong'o bende olero ni omenda maromo $19 oseket tenge mar bero sekta mar somo e skundego kojiwo okang' makama en mar neno ni nyithindo mochando bende yudo somo makare. Chiemo mochwal oting'o mchele, oganda kod mo mar tedo. Wang'eyo samoro bende sanyalo ka guko ninde e kendo. Koro mangiso ni chiemo onge ot. To koro wang'eyo ni ka gibiro e skul ginyalo yudo gimoro manyalo gayo ne gikech sama gisomo. You know, food, when a child is well fed, they can pay attention to what they're being told. Constitution of Kenya at Article 53 provides for free and compulsory basic education, health and nutrition to all children. The health and nutrition status is a significant determinant of the child's holistic growth, development and learning ability. Early childhood has been identified as a period when the brain develops rapidly, and hence appropriate health, nutrition, early education and care must be provided to ensure a better and healthy future for the child. Migo mar thieth e boriruok marango rang'iny mar thieth e pacho ka oloro ute thieth 728 kendo duoko e rang'iny ma piny mamoko 301 e chenro mar apedha ma gisebedo ka gitimo e pacho ka mangima. Ute thieth gi omulo counties abich kamoriwo county ma Nairobi. Kaka Judith Omondi lero mabire kinde ma gisingo kelo riwruoge mamoko kod Hustler Fund mondo chiw hola ne jopiny e chenro mar chulo SHA mos. E twak mar migao mar thieth e lok tich mar gi e boma ma Nairobi, jatend migao mar thieth Aden Duale oketo kare ler ma otenore kod chenro mag thieth e pacho ka. Kaka ma otelo ne ochakore kod lando ayanga loro mar ute thieth 728 kaachiel gi duoko e rang'iny ma piny mamoko 301. Counties ma lokruoge gi omako riwo Mandera, Nairobi, Wajir, Kisii kod Nyamira. The Kenya Medical Practitioners and Dentists Council, working closely with the Digital Health Agency and the Social Health Authority, has identified and closed over 728 non-compliant facilities as of today, and they have downgraded 301 facilities across Kenya. We are eliminating fake and licensed facilities operating across our republic in order to guarantee quality care for our people. Bende thulo ni Duale ne otiogo e duoko moko kuom ng'ur ma jo Kenya osebedogo ni kamoro chenro mag chudo mos lipa SHA pole en okora mar chuno jo Kenya kod chulo gowi mag Hustlers Fund. Oyango ni Hustler Fund ok bi chiwo hola kendgi kaka migao no gichano kelo riwruoge mamoko babiro konyo jo Kenya chulo gowi mag thieth mag SHA. Hustler Fund is one of the options. In due course, there will be many other financial institutions that we will onboard into the system. So the system will only tell you you can borrow based on your income through the mean testing. The lowest can be 300. The mean testing can tell you your premium, your monthly contribution is 300. Time install of that's 3,600 or 500 or 600. No interest, no extra cost. It's more like telling you you will pay under your terms. For that you have a cover. Ewi gope magene chayef mapok no chul, osingo chulo gope maneni piny mar $10,000 kapok ochopo dwe mar 9 higani, kama oheo mago to pod ok bi chule nyaka doho chiw ler. Two different types of pending bill. We are as a government committed to pay
the pending former or defunct NHIF pending bill between 0 to 10 million, where 98% of the bills were within that range, totaling to 5.3 billion. We will pay that before the end of August. We are committed to that, and we are working with the National Treasury on that. Magibiro ikinde mabende migaoni osebedo katiyo kanyakla kod ute thieth mag ji giwegi kaka Aga Khan kod Nairobi Hospital e duoko nengo mag thieth mag nyarogno kaachiel kod kansa e kinde mamoko e nengo ma SHA nyalo chulo. Judith Omondi, Ramogi TV. Jonyuol kadak ma Mayenje mayudore kar chung'od bura ma Matayos County ma Busia osekuom jwang'o nyithindgi gino manyayo weche mag uso nyithindo e alworano mayudore tong' Kenya gi Uganda. Apisas mag nyithindo ma alworano Euphrasia Agala oyango buok mare kuom kwan nyithindo ma osebed ka iuso e alworano mondo roch ratechgi. Moko inego kendo iuso fuondni mag dendgi. Ripota mar Robinson Adhiambo ni kod ler. E kinde ma piny mangima dhialo odiochieng' rito nyathi Afrika, yangore ni wach jonyuol jwang'o nyithindgi osenyayo kwan nyithindo mirocho ratichgi kod madang' ni e chuny boma ma Busia. Kuom mano, chik koro oketi mar puonjo jonyuol e wi ber mar miyo nyithindgi arita makare kata obedo ni yutogi ni piny. Kane oloso e skund primar ma Mayenje e kar chung'od bura ma Matayos e nyasi mane okelo kanyakla joked ne ratich nyithindo, apisa mar nyithindo e alworano Euphrasia Agala otielo ber mar puonjo jonyuol e wi ratiro mar nyithindo. Matayos sub-county iko kwenye mpaka wa Kenya na Uganda, na kuna watoto wengi ambao wanasafirishwa na nia ya kudhulumiwa. Kuna wale watu ambao wanasafirisha watoto wanawaleta hapa Busia, wengine wanasafirishwa wanaenda kwenye miji mingine kwa sababu wanaona kwamba wanapata watoto ambao watawatumia. Pia kuna wale ambao wanachukua advantage vile tuko kwa border, wale ambao wanafanya human body harvesting. Kuna wale ambao wanasafirisha watoto wanawapitisha kwenye porous borders ama zile ungazetted routes. Wach makamano ne oungu lwedo kod jakanyo mar Smile Woman of Africa, Beatrice Juma, mane oyango ni jonyuol ahinya to machuo ojwang'o nyithindgi kendo ginime weche mag manyo pesa moloyo rito nyithindo. Changamoto ambazo tunapata ambazo zinakumba watoto ni malezi mabaya. Tunapata kwamba wazazi wakati huu they have neglected their responsibilities. Wazazi wako so much in business. Wengine like men, from the way we have worked with the community, most men in particular, they have neglect their responsibilities. Ruoth ma alworano Oscar Kalende korka kore to ogolo ywak ne sirikal mar Kenya kod mar Uganda mondo makre kanyakla mar manyo konyruok mochwere e tieko midhiero mar nyithindo madang'ni e boma gino manyayo ohand uso nyithindo. Lakini kitu inatushusha moyo ni kwamba ukianza kuangalia hawa watoto mahali wanatoka, majority of them wanatoka Uganda. Serikali ya Kenya imeweka sheria ya International Conventions ILO. Kuna hiyo sheria kama inaweza tumika so that hata wale Uganda, because it's an international law, kama wale Uganda tunaweza shirikiana nao na pia wawe strict upande wao. Katika hii kaunti yetu nimepata challenge kubwa sana. Kama jana watoto wamekuja wengi na hawa watoto wanatoka Uganda. Na si eti watoto hawana wazazi. Hawa watoto wamekuwa neglected by their parents in Uganda, na ningependa nchi yetu jirani ya Uganda wapate kupea watoto wao elimu. Magiti more seche ma okenge koro iketo mar kelo kanyakla nyithindo madang'ni e boma bang' ringo pacho kendo miyo gi hocho manyalo konyogi mondo gidok miechgi. Hawa vijana wako na challenges mingi sana zenye wanapitia kwa hii street, ambapo wanalia sana shida ikipatikana mahali kama for example kuna wizi imefanyika mahali, hawa vijana ndio wanakuja kuandamwa eti hao ndio wameiba. Na unaweza pata kwamba kuna wale ambao wako innocent. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.
Domo malo ma Kibra ochiwo ndalo 30 mar medo dino ne achije adek mitudo gi nek mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were. Ndalo 30 go bende biro chiwo thuolo mar rango kapo nono achije go luwo chike mag doho. Kaluwore gi apis mar Jamin Wach, William Imoli, Edwin Oduor kod Ebel Ochieng mong'ere kaka Dave Kalo ne nyalo buogo ngima joneno gima nyalo rocho kang' magisegoyo e nonro. Achich Ebel Ochieng bende koro ok bidin ne kar kende. Burano ibiro winj tarik 17 dwe mar Abiriyo higani. To be subjected to the test. This motor vehicle KBL 445 CD. In an advance we are getting. The question that begs, my lady, if the third accused person can have the audacity to threaten a state officer, the prosecution counsel for that matter, in an open court, what about these witnesses? So how long do you require 3 accused persons? My lady, may the court grant her 30 days. 30 days. All right. The application to attend the burial of the mother is denied because I do not know whether he is a flight risk. I do not know whether, I cannot guarantee his safety. He is in prison. Jagoro mongirore migao mar tije kod arita mar oganda Joseph Munari osingo chopo paro mar chik mar arita mar joma hikgi oniang' e apis Attorney General e jumani mondo chak chenro mar keto e chik. Munari bende oyango ni sirikal nigi chenro mar medo kwan mar jogo mayudo sir kowuok kuom sirikal kokalo e chenro mar Inua Jamii e kinde ma jodongo to pod ywak ni anyuola ojwang'ogi. Cynthia Onyango ni kod ler. E nyasi ma ihingo higa ka higa tarik 15 dwe mar auchiel mar keto ng'eyo e ratiro mar jogo ma hikgi oniang', jotelo mopogore opogore ochopo mar winjo ywak e moko kuom midhiero ma joma hikgi oniang' kaloe. Lenda wang'gi neno maler kendo alwora margi okwe, kata kamano chunygi to opong' kod kuyo ka moko kuomgi ywak ni ojwang'gi kendo ngimagi sani en ageta mar nyithindo ma giwacho ni goyogi kendo mayogi lope ka moko bende inego. Kwa dhi osuptal jodongo miyien. Owe wachni jodongo ni yath onge ni dhi nyiewo yath. Sirikal nigo ng'iwa maber gwa mamul. Nyathi okonego bed ni goyo wuon mare niwach mar puodho. En nyathi ma pod gungufu. Orit ka Nyasaye oseluongo wuon-gi no. Ka Nyasaye oseluongo wuon-gi. Koro eka okawo puodho. To ok onego bed ni onega ne en mondo miye puodho. Kendo kibibedo kod kwe. Ibed nyathi ma nyako ok bibedo kod kwe odi, ibed nyathi ma wuoyi ok bibedo kod kwe odi. Gimitimo ga nuoru eming'e ka nyathin biro tumoni. Bende gibiwo seyo ne ruodhi mag gwenge ma giwacho ni tudore kod jonjore kendo sando mon liete kod jodongo ma hikgi oniang' modong' kendgi. Sana chief orang mondo liete giwe bedo ni mondo liete nigi jwang'o igoyo imayo puodho mano makosa nikech mano momiyo en kanyo. Mondo rango mano community ma chief nyaka be ni rango ng'ama janyuole mosedong' nono ma onge ang'o ma onge chuore. Kaka okang' mar sirikal chiwo sire wi ywak mar joma hikgi oniang', jagoro mongirore migao mar tije kod arita mar oganda Joseph Munari osingo chopo paro mar chik mageto bero ngima joma hikgi oniang' e apis Attorney General e jumani mondo chak kete chenro mar bedo chik. Actually this week mimi nitaipeana kwa Attorney General. Attorney General aipekue, aone ile ni nzuri, aone ile ni sawa nini, atoe aweke ile nini aweke, alafu akishaimaliza aisukume kwenda kwa cabinet. All they address the concern of the elderly, mondo kuponi socially gibe treated maber, economically gibe treated maber, everything, and even laws might help them to live well. You realize that somebody because they're old, we have even cases where only pesa, but you cannot know how to read. Ikaw ngat moro ma ungisomo to ko ne message mane kanu da kora nene karo se divert pesa to account mare. Jotelogo mag sirikal bende osiemo rawere ni othegre kod timbe mag rocho ratich jodongo. Wakenya wenzetu, especially vijana, shamba is not equal to your parents. Land is not equal to your parents.
If it was not that parent, then you would not be in this world. Now, wewe, it's your turn to reciprocate, to take care of that old person. It is not your turn to kill that person. It is not. Hapa, sheria iko, we shall catch up with you. And once we catch up with you, then you'll face the full force of the law. Chenro makama biro dhi nyime kuom ndalo ariyo mabiro mar chiwo thuolo ne jotelo. Jokanyo kaachiel kod oganda ochiw pachgi e wi ngima joma higi oniang' kod yore makare mag resogi. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Mokuom jod bura masiro sirikal manywanda odhi nyime kod goyo debe ne winjruok mane obedo e kind ODM kod UDA kendo seyo josiasa makelo sirikal tesre ma otelnegi kod jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua. Negiloso Migori e chenro mar jiwo dongruok mar grube mag mine. Jojo mani kod ler. Nyasi no machiwo gige dongruok mopogore opogore ne grube mag Wakeini e kaunti ma Migori ka okalo kuom apis ma Women Rep e kaunti ma Migori Fatuma Mohamed ne obedo paw siasa. Jod bura ma Wakeini mar 23 mane ochopo nyasini ne odok ne sirikal manywanda ma oloso jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod ogai mar ODM Raila Amolo Odinga. Asante kwa timu yetu huku wa ODM kwa sababu hawa ndio waliweza kutusaidia kurekebisha serikali na kuhakikisha kazi imerudi vizuri. Huyu mzee anaona mbali, aliona mbali na akaunganisha Kenya. Sasa hivi tunaona Nyanza inametameta na Kenya inametameta kwa jumla. Nje ya serikali iko pneumonia, itaua watu. Ndani ya serikali iko joto kama Migori. Mnaisikia muisikii? Kwa hivyo tuko ndani ya serikali, wale wanataka kutoka waende wang'ang'ane na pneumonia na maumbo ambazo hazijulikani za nani zinabweka usiku. Jod bura gi ma Wakeini ka otelo kod jalup spika mar bura malo Gladys Boshulei ne oseo kweth maketo piny owacho tesre ma otelle kod Rigathi Gachagua ka giwacho ni onge lokruok moro amora ma ginyalo kelo ne jo Kenya. Ile wakati ambapo alikuwa kwa serikali alikuwa anatuambia ati hamuna shares, hamkupigia Ruto kura, kwa hivyo mnataka nini nyinyi watu wa Nyanza? Alafu sasa saa hii anataka kutuambia sisi wengine kama jamii ya Omugusi ati sisi ni makazi. Sasa zile yuko kwa serikali ndiye anakumbuka. Hatutaki ukabila. Gachagua kaa kando. Wewe ukisema one term sio wewe, tunakwambia wewe ni half term. Kaa kando, uache wanaume wafanye kazi. Ili kushinda wakati ukiwa pale, sasa hivi utaweza. Hata sijui anatembea akisema nini, kutangaza ukabila. You can see here, we don't even know which tribe you come from. And we don't want to talk about tribes here. We've come here as Kenyans, as women of Kenya, to unite Kenya and condemn those who are spreading news of political division, who are spreading news of tribal division or religion division. Giwane sirikal manywanda osekelo dongruok ne jo Kenya duto kakwe bendo semedre e piny Kenya mangima. Mwana Mbadi amekuja amesaidia serikali, amepanga budget vizuri mpaka wakati huo mlisikia kelele yoyote. Mimi nataka nishukuru baba kwa sababu vile tumeingia kwa broad based, watu wenu wako na ruhusa ya kumfikia president na kumwambia matakwa yenu, kuambia shida zenu, ili maendeleo pia iweze kufika hapa Migori, iweze kufika Nyanza. Jod bura gi ma Wakeini mathothgi ni Women Reps mawuok e counties mopogore opogore ne wadni gibiro dhi nyime mar medo ting'o malo nweng'o mag Wakeini ka okalo kuom grube. Gik mobiro launch kawuono ka, moko oa kuom ngaf, moko oa kuom His Excellency Dr. Samuel Ruto. Koro wabiro ka mondo wakony jopiny kech ne giyiero mondo wakonygi. We have this program that we call Wezesha Mama Inua Jamii. I'm going to empower the woman because that's going to empower the family home. Unajua ukiinua mama, umeinua jamii, umeinua wazee na umeinua watoto. Grube mag mine kaunti ma Migori nodo gige dongruok mopogore opogore ma oting'o pongre cham, gige suko wich, kombe, charende kaachiel kod moko ma nengogi romo $12,000,000. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakara magilipot mar George Manotero wa yue marario chenro en mar migago en sabi udeka prabich kod adek wadugo kod weche mag tuke kikidhi mabor. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu Wigo.
Wigo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idol hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na Wigo. Kujiunga na Wigo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download Wigo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS Wigo to 20425. Wigo, let's go. Ready for Bali? Ride the waves of Melasti Beach, explore Uluwatu Temple, and enjoy thrilling water sports. Snap Insta-worthy moments in Ubud, Tegenungan Falls, and Wanagiri Hills. Cruise to Nusu Penida Island on a full-day tour. Fast boat and lunch included. Take in volcano views, temple tours, and tropical bliss, all in one trip. Starting from 182,000 Kenya shillings per person sharing. Flights, 5 nights, breakfast, tours, and transfers all included. Book now. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni pautuke tim mar Kenya Harambee Starlets biro rakore gi tim mar Uganda sa achiel otieno e tuke mag Sekafa madhi nyime piny libamba ma Tanzania. Starlets mitayo gi kocha Beldino Demba noloyo tim mar Burundi gonde 3-0 e tugi mokwongo chieng' Jumapil. Komachielo Uganda bende oseyudo loch achiel ka tugo ma kawuono biro bedo mapek e kind timbe ariyogo ma osebedo jowasigu e pap. Kane giwuoyo gi jofwambo, jotugo Swaum Nanjala kaachiel gi Faith Mboya olero ni geno margi en kawo kombe mar Sekafa ka loch biro miyo gi mijing'o e kinde ma bende gibiro dhi nyime gi manyo tiko mag tuke pinje Afrika. Tulicheza poa, tukawin, though maybe tuseme kwangu ilikuwa ni mara ya kwanza, maybe nilikuwa na uoga, but venye kocha ameniongelesha sana, nimepata hiyo courage, nikipewa time nitaprove na nitafunga mabao. Na lazima tucheze nchi yetu, nchi mbele. Lazima we play for our badge. Nashukuru Mungu yule niliingia grao, nilijipatia ile confidence ya kusema nitoke na bao hata kama ni moja ya for the national team. Nilifurahia sana, nilikuwa tu happy juu ilikuwa tu first time. Nekoromo gimano bende makele wegi koma weche manyien mag migago erokamano nyakuom kawo thuolo mari mar budho kodwa e chenroni ka koro bende thuolo mar mbak ndalo neno kalin kaachiel koda kolo sekore ne chenro makamano. Wanenre kendo e weche manyien mag kage kacha. Nyinga Simfros Okinda.